Kenya korom gajongo no bodewa winje kotenre kodo halane koya e county Masiaya. Erokamano ahinya Lydia, kawuono ni eri siwinde mar ohala kwatwak e wach mar lewni mag mitumba kata ohala mar mitumba. Ka mitumba gi eki magi gin lewni ma kalure kod jo ohala e chiro mabondo ka eri gin lewni mirwako e tielo mar ariyo. Ka bende nying mong'ere go ka eri malong'o kabisa en ni lep omboto kata ohand omboto. Koro odiochieng' ma kawuono ni kachiel achiel atudora ka eri kod jo ohala mag mitumba e boma mabondo ka mana kachiel achiel ang' amigi thuolo mondo mi gifulnwa to gisetimo ohala ni kuom thuolo marom nade to chiro chal nade to bende ne giyudo lesen kane giyude to ne giyude yo machal nade. Koro mana kachiel achiel ang' ichak gi nyingi kirango kamera tipimnwa ni to ohala chal nade kae. Iluonga Millicent Omuonyo anya game aloko hand mitumba e bondo kae. Nadonjo hand mitumba ni 2018 tadonje ka onge gi gima timo tan gi nyithindo madhi skul emomiyo nachako hand mitumba. Kadonje mtumba ka donjo kaka single mother. Gie chakruok chien kacha ne ber. Lakini gie sani wan gi challenges mang'eny kabisa. Mokwongo wabed affected kogolwa kama ni wausi okelwa ka. Wakere jomoko ni koni, jomoko ni ndara, jomoko ni koni. Ohala ka chok kamoro achiel teka sales nyalo bede maber. Ok wan kamoro achiel, wan jomokere. Wabed affected rachnwa. Jomoko bed affected nyaka sani ginie dhoudi. Ma kaka ng'ama dhako lok onge emomiyo nodok e dhot. To wapar ni ng'ama dhako ema bedo empowered nikech ng'ama dhako ema tero nyathi sikul ema chulo rent. Most of us we are single mothers. Koro nwabed affected kanyo rach na nyaka sani. Kake chiro mar mtumba kanja kom mar welfare. Ok en gima yot nwa kabisa. Kaduoge challenges ma wan go wantiere open air. Machieng' chamowa to koth goyowa. Sales mokwongo ni piny sani. Lawa Nairobi gi nengo mamalo gi taxes gote kochopo ka idwa use pesa miyore go ok use godo. Chuni ni bro gojek, wasego jek, waseholo pesa mar jolang'o, wasekawo pesa pap makoro chopo ni kineno ka sach ja pesa pap oromo to chuni ni ringo. Koro samiringo ni chien ka bende nego bed ni use ok en tich mayot. Koro gima duong' ni wan kaka wan mine mag jo mtumba wabed empowered gi serikal maduong' gimiwa pesa mondo walokgo nyithindo dhi e sikul. Erokamano ahinya. Ibende ang' ami thuolo. Erokamano. Ni Lydia, an iluonga ni Monica Ligawa, awuok e dala mar Bondo. An ja mtumba kendo an organizer mar jo mtumba ma Bondo te. Challenges ma wan go en nan bel sani wakawo bei matek ma kata kikawo loan to pesa no ok inyal duogi dhi chule ka in gi shida. Mar ariyo ne wabedo displaced. Ogolwa kama ne wause kamoro achiel koro dok okewa nikech chiro ma jo mtumba bedgo maber margi onge. Koro jo mtumba ng'eny gi mana kaka wan nyandwadwa wacho wakere kendo choko jo mtumba sani ok en gima yot. Ohala ni okonyowa kendo wachulo go school fee, wayudo kaka wachiemo, watimo go gige wa mang'eny madwa tim. Adier makende en ni ohala okethre gi sani. Ohand mtumba okethre. Ok en ohala machon mane otimre nadi mane wauso to wayude gimoro maber cha. Bel omed beche, transport odhi malo. Koro wakwayo sirikal ka giyie to gidonje e wach mtumba ni mondo gikonye ja hand mtumba kamoro amora i Kenya mzima. Akwayo kamano. Koro in kaka organizer ok ngekno mana matin ka bende jogo madonjo ohala ni kod lesen. Jo wan kaka jo ohala mar mtumba joma ing'ado lesen gin mana jok man gi rents kata debe mani chiro kae. To wan jo mtumba wan ing'ado wa receipt ma pile. Ing'ado wa pile wachulo osuru. Wan waonge lesen mora mora nikech wan wapetho oko kama open. Wakwayo sirikal mondo omiwae modern market mar jo mtumba mabet kamoro achiel eka choko jo mtumba bobedo mayot. Thank you. Erokamano ahinya. Madhi ibende neno ka in kod wach. An iluonga ni Roda Baja, an ja ohand mtumba kata omboto e dala Mabondo. Challenges ma wantiere godo e sekta mar mtumba ne ber ndi. Lakini sani jok makelonwa mtumba goldonje e ukora moro. Iyudo ka lewni samoro woka oko maber. Gikawo lewni gikwongo giwuoyo giketo maricho bang'e. Inongo ka bel gine lebo mabiro ni iwe ni en lebo maler kochopo ni iyudori gi gik moko ma ok inyal kata gine then ok inyal duoke machak giduogi ni moro inyalo ni wabo mi discount. Koro kanyo sirikal odonjonwa maber nikech wadhi wang' wan be wan jonyuol kama wantiere kae ni wauso to jogi odonjo gi ukora ka miwango ka
iuso bigi ne yawo bel kata 28,000 kikelo law ni mama ga ywak adier mar Nyasaye nikech gima wuok e law ok inyalo uso. Koro mane ma wakwayo sirikal ni mondo odonjra na wandu mtumba nikech adier ma Nyasaye challenges mwaneno to ni samoro law wawaro bei matek kichopo godo kae ni kimuoche ni yugi makata mana mane ot koro ber bet nyien. Erokamano. Koro in kwatieko pimno pimani to ginang'o gini manyiso kata murango kugo bei mar nengo mar lewni gi eki? Kwa majina ni Beatrice Tiengo. Biashara ya mtumba nilianza 2018. Tukianza biashara ya mtumba 2018, bei ilikuwa mzuri. Kwa saa hii, bei ya mtumba ni mbaya. Kama yenye mimi ninauza, tulikuwa tunachukua na 8,000, saa hii ni 13,000. Hiyo 13,000 kwendanga uuze upate 13,000 si rahisi. Si rahisi kwa sasa. Koro gin lokruoge mage madudwar mondo mi piny wacho tim ket kae. Tunaomba serikali tusaidie. Erokamano ahinya Lydia, mana kachiel mano en paro mar moko kuom jo ohala mag lewni mag mitumba kata omboto e chiro mabondo kaeri kata boma mabondo ka bende giywago wach mar rochruok mar ohala ni eri. Giwach ni ohala ni eri ne chon ne migi yuto makare, kata kamano gi sani nengo mar ohala ni eri bende koro dhi mamalo kendo ohewogi. Ka kamano to adwe ka